Oula ma kinde ka kinde medo rocho wuoth e apaya ma Narok ma Mahiu. Koth manyoro noketho ndara ma Suswa kendo nong'iko nyaka wuoth. Dungruok mar nyamburko bende ne onene apaya no kendo nokelo lal ne jowuoth mathoth. Simfros Okinda nikod ler. Mae kaka gik moko chalo e apaya maduong' ma Mahiu kochomo Narok. Nyamburko manokwamo e chuodho mokel kod koth mapek mosebedo ka chwe alworano ong'oko chenro mag wuoth. Ni maji ilipita ikakuwa mingi ikafunga hii barabara. Sasa magari haingeweza kupita kwa sababu tunaona kuna hii nini imetoka pande hii kwa mlima juu ikakuja ikafloat kwa barabara. Kama hii gari yangu iko hapa, nimelala hapa, niko naenda mahindi kwa shambani. Niko na watu wangu hapa, mvua imenyesha, serikali tunaomba wakuja tuweze kutusaidia hii barabara ndio tukaweza kwenda kwa makazi. Nimekaa hapa tangu 4 am in the morning. Nilikuwa naenda kazini, nimechelewa kazini na I need to offer service to wananchi. Sasa the weather has really made it difficult for us to offer services that we need to offer wananchi. Ochuno weg nyamburko ko jopiny mondo nywakne temo golo nyamburko mokwamo e chuodho. Mogo kuom gichuno mondo giti kod mwandu mopogore temo thulo nyamburko go oko. Dhungruok maduong' mar nyamburko nenore e apaya ni madichga kinde duto. Ute ji pio ywero ka pio pongo puothe ji kendo ketho cham. Jopur koro ywago lal maduong' ma koth okelo negi kapod nenore ni koth ok rum machiegni kaluwore kod lipot mar jolony e koro chal mar kor lwasi. 1400 ilikuwa ya nyanya ndio nimeipanda eka moja. Sasa hiyo ekari moja imeenda nyanya, shamba yote imeenda imekuwa mto. Sasa hakuna pahali ya kulima, hakuna wengine wameviwa na maji, nyumba imeenda na maji. Hakuna kitu nimebakia. Imeenda hivyo. Na mashini imeenda ya maji. Ilikuwa ya kunyunyizia maji. Hiyo mashini ya pesa ngapi? 1300. Imeenda. Naomba msaidie kama serikali, kama kuna usaidizi inaweza pata, naomba tusaidiwe. Aore ma ewasonyero Siabei kod Narok opong' mobarore. Piola koro muomo kendo kelo kethruok maduong' e alwora mar aochego. Mashamba hapa mengi yamesombwa na maji. Watu pia wamebaki bila makao, na tunaomba watu wetu waotoke kabisa pale ambayo ni pabaya kwa maji. Hii mto imekuwa for the last 3 years tumekuwa na shida hii mto. En gimorocho ngimo ganda maromo 800 e gwenge ma Kikuyan, Nairegi, Enkare kod Mosiro mochuno jodago mondo dare miechgi. Sani koro jodak go jote kar jot mar joma oula odaro mantiere skul primar ma Olosidan. Gisani gigeno kuom kony mar sirikal ne chiemo kod mwandu mamoko mag konyruok. Simfros Okinda, Ramogi TV.